Aparo ni gima ng'ama jatelo moro amora onego tim en ni katigo one term ni katigo two term ni to objective ni gigol ni onego bed japiny. Ne je two term midwaro no idware nikech idwa dhi timo service moro ne japiny. Ta wakwayo oganda wa nikech ok en gima inyalo chuno. No wang'iye history wa kama wasaye kaka oganda kata gi the president mantie sane ni. Iparo ni sama wawacho ni jomoko wacho ni to koro kia ODM kia zoning kia UDA. President William Samoei Ruto geni to ke jok manochako ODM. Omiyo Ruto kawuoyo ka wantie together mwago mbaka. Ok apar ka en a stranger. En mana ni ka ji ochako wuoth to dwaro tero ji samore yore mopogore to dwaro no tero wa kuonde mopogore. To gima nyaka wapenjre kaka joluo ni to priorities wa gin ang'o today. Wadwaro telo? Yes. Wadwaro presidency no? Yes, wasedware before. To kok wanyal yude nyaka wabede presidency. Nyaka wabede telo no. Wan be kaka joluo jodalawa, wan be wan ga right to be at the table. Miwache gik moko. So nyaka wadog mwa reflect ni to priorities wana ginang'o. Priority wa maduong' an kaka leader ma kaluo at my level. En yuago the way kaka thuwa nitie. Mano kela gima iwacho ni jopincha. Waonge gi yore across in our communities. Manyalo ting'o jowa malo. Nitie gikwa man down. Kata mana stima miwacho ni kidhi thurwa onge kama inyalo bede. Goganda minyalo bede kata idhi mana romo gi village moro gimikwongo ywagni en ang'o? Stima. Omiyo samoro amora mwago siasa to wakete ni to priorities wa ginang'o kaka oganda luo. Mondo wang'i kaka priorities wage nyalo yudore. And mano brings me back to gima wakili owacho. Ni wawuoyo in the national government. Wan be wan gi county governments in our regions. Nyaka wa reflect ni to gi serve wanang'o. Osiptende wachalo nade. To be jothurwa nigi pi. To be yore matindo makalo mae gweng'ni kadhi gweng'ni monengo county governments go tim bende timore. As we focus e telo mamalo mwadwaro mabe nyaka wabedie. To nyaka wang'e ni to development wato chalo nade kaluo. Kik siasa ni mi waumre wach siasa ni ma jomo nego tiwa be koro tim ang'o? Ignore tije monego gitim. But nyaka wa focus in our priorities, which is telo mwadwaro, which is dongruok mwadwaro, kato wang'iyo ni kako oganda luo to wadhi kanye. Owadwa wacho gimoro maber ni ng'ata kani kamoro idwaro gimoro ne jodalau. Mano is the first priority. Omiyo kata oganda wa joka nyanam kwadhi e wach sirikal mwadhi makoro wantie ni and wantie by right. Nyaka wabedie. Nyaka wabad part of this. Ero kama nentiere penjo mana John no penji kapok adhiera nene mar mondo mi watwaga. Nowacho ni sani wane modwaro jatend piny koso jatend piny madwaro jotendwa koso na koso kata as a community wane modwaro jatend piny koso jatend piny madwaro. Hata wacho ni wadwarore wate. Gimomiyo wadwarore wate ase answer e gino bende kanyo. Openjo nyalo penje two way okang'eyo but wadwarore wate. Jatend piny dwarowa nikech joluo gin part of jo Kenya to bende wanyalo riwore kode mwalo sirikal mabiro. To kendo wanyiso jothurwa to ka wariwore gini mwaloso sirikal mabiro mwabede mesane to ere rachne nikech nwaneno ka baba no tho ng'ato ne nyalo wacho ni babe manyicho miwa CS ni omiwa ni maybe no nyalo bolowa pok obolowa nyaka sani. Kendo waneno the commitment ma en go to our region. So yes, odwarowa to wan be wadwaro that leadership. Ero kama na nyaka ni nene bende senator oduoko penjo ni o makar nikech ngene sani kana mnakwang